Nyakora mgajwan kamoro mora mintiere host chopo kanyo sa dek mar otieno mar chien tarik achiel dwe mar 11 higa mar 2025. Kamoro mora mintiere geno mara ni Rio makare bure ka en mana koth makoni kod kocha. Akeni gweng mintiere chal mar kor lwasi chalo nade. Koka mano harwaki ni machiegni weche manyien mago imore kama kuongo hoithu weche manyien. Mgombea aliyetangazwa kuwa mshindi wa kiti cha rais ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu opodhi tok duol matao yiero Tanzania. Yange jaloche yiero gi atamalo 98 magombulu. But we still also have more than 30 people who are missing. We can account for about 15 persons who have already died. And so everything is being done here to make sure that this situation is handled. Jimaromo apaga uchiel nyakasani ose yangne witongi magi. Kakwan mapoko yangi imanyo toklo senyore e gwenge Rio e county ma Elgeyo Marakwet. Kitwe kata dhiang' otieno tipo karao dio chodo dhok e kul kamane dhok nende nikech repe biro ka gin kikundi maduong'. Kitemo mondo duogo ot kane dhako be osemaki matisi mulo dhako gi kon. Sami mako mama ni mimulo ni rawo ni e puodho. Jodak ma South Alungo e Iseme yuago monj makinde ka kinde. Marepe timo kendo ketho cham e puothegi. Nyakoro mgajongo pogre gi wang jowi par nyalo luwo chenro mar oimore kokalo mbui mago mag oganda wantiere achiel kachiel e mbui mano mar Facebook, YouTube kanyakla kod Citizen Digital. Machiegni bedo koro nyaka giko mar oimore. Nyinga Sharon Ongao, jal malokona wach nyinge Wilson Ochuka. Wachako koda weche mago mag lit kod kuyo kama maloyo ji 16 oyangne witongi magi toklo senyore kuomgi kaluore koda koth mapek machwe e county ma Elgeyo Marakwet. Chenro mar reso oganda podhi mbele kamigawo mar arita ogolo lipot e wi midhiero mar koth kod pioula mabende kelo e gwenge mopogore e pacho kae. George Juma nigi mathoth. Koth mapek medo chue gwenge mathoth e pacho kae medo kelo lal mar ngima dhano mar jamni kaachiel kod mwandu mathoth. Lal maduong' mabende osenenore en tho mar ji mok tin 15 e kaunti ma Elgeyo Marakwet mabende obiro bang' lo sienyore kendo iko oganda. Kwan ji maromo 25 mabende orese masirani dhi nyime kod yudo thieth. Lipot mogol kod migawo marite pacho kae bende yango ni malo ji 30 mawuok e gweng'ni malo sienyore bende nyaka sani koro pok oeng kama gintiere kendo chenro mar manyogi pod dhi nyime. Akaona hiyo nguruma ile natoka mlima huko juu imekuwa mbaya zaidi. Baada ya kuwa mbaya nikaambia mama hii sauti imebadilika. Na kabla haijabadilika hiyo maji ilikuwa imepita kwa hii mto. Kumbe huko juu kuna mawe imekuja kusifa hii maji kuelekea upande hii. Wards that have been affected, that is Embobut and Bolot ward, Endo ward and Sambrir ward. We have been able to evacuate about 25 injured victims of this disaster. But we still also have more than 30 people who are missing. We can account for about 15 persons who have already died. All ambulances from West Pokot, Elgeyo Marakwet could not access the area because all the roads, including the tarmacs, were cut off from Kapsawar to Mogil. We could not actually bring ambulances to this place and even medical supplies. To assure the public that indeed maturity are stable after being attended to at the Moi Teaching and Referral Hospital. Both the children and adults. I want to take this opportunity to thank our entire team of the emergency and the disaster management, including the surgeons, the physicians, the nurses, the psychologists, the psychiatrists. Apisas mag piny owacho ka otele ko jatend migawo no marite pacho kae Kipchumba Murkomen ne otimo limbe e gwengego mane chiwo kony ogandagi ma oting'o reso jogo moyudo hinyruok kaachiel kod manyo jogo eko ma pod olal. And so everything is being done here to make sure that this situation is handled. We have proper coordination in terms of on the ground here, led by the Deputy County Commissioner here, to appreciate the multi-agency approach, the military, the police, and also the Ngao officers who are here, Red Cross and other partners who are non-state actors. Today's operations has been harnessed by the
the KDF and the National Police air support, and we really want to appreciate all of them. We've seen how the government has responded. I want to call upon the people within the valley to move to safer grounds so that we may not have more issues to do with disasters as we are still experiencing the rains. Kao pogore kod kaunti mar Elgeyo Marakwet, e kaunti ma Kisumu, bende midhiero, ma ikelo kod koth bende koro senenore, ma oting'o tho mar rawera ma wuoyi, ma jigni 15, ma ne owito ngimane, e orono mar Obonyo, ma e gwenge ma Kapuonja, e sub-county-no ma Kisumu West. Oganda mawuok e mier maromo 340, bende pi mar oula osahinyo, e gwenge mopogore opogore, e sub-counties go ma Kisumu Central, kaachiel kod Kisumu East. To e gwenge mag Nanga, Dunga, Onjweru kaachiel kod moko, mode kaunti no ma Tana River, mier maromo 67 pi oseimo, ka jamni ma oting'o diek, rombe kaachiel kod ngamia maromo 170, bende pi oula osenego. Maromo diek 300 bende pi oula osenego. E kaunti no ma Garissa, ka kwan mier maromo 89 bende pi osedaro. Bang' yawo no ma Lobera, e kaunti no ma Laikipia, pong' mamuomo. Lipot mogol kod bad migawo mar piny owacho, mochung'ne kor lwasi, yango ni koth mapek. Pod dhi chie gwenge mopogore opogore pacho kae, ka bende onyalo kelo midhiero mopogore opogore, ma oting'o pong' mar pi oula, sienyruok mar lowo, kaachiel kod midhiero mamoko. George Juma, Ramogi TV. Kopogore gi manya kwa Mgajwanga en ni jodak ma South Alungo Heiseme Kisumu County sani odak gi luoro kaluwore gi monj marao sani otukogo kendo monjo gi miere gino mabende ketho nyaka puothegi ma nyaka sani keto ngimagi kama tek. Jodak go wacho ni kata obedo ni gisechwalo lipot ka migawo mochung' ne le mag bunge to nyaka sani onge gimosetime. Millicent Adhiambo miyo ler mar wachno. Kaka todo ng'an kejarao. Gweng' ma South Alungo Heiseme yande ne alwora ma kwe ogo e tach ka oganda ne puro kendo tiyo tijegi mapile e yor kwe. Kata kamano, luoro matamre gi nono sani okwako chunygi kaluwore gi monj marao siko monjo gigo piny maru. Otieno kotieno, kweth mag rao wuok e nam Lolwe kendo wuotho kilomita 3 nyaka e miere mag gweng'ni ka gikwayo gino mamayo gi kwe. Kama wantie sani ni kilomita 3 ne rao wuotho machopie. Rao biro nyono puothe chamo gik manie puodho, kora asara ng'eny kabisa. King'ado kidok loka chaka to dumbo rundu onge. Onge ng'ama nyalo komo nikech kikomo to rao chamo te. Kikomo to rao chamo te. Ma chunywa nochido wawe puothe go kwa pur. Jogweng'ni wacho ni kata obedo ni gitiyo matek kabie e yote nachiel kende repegi miyogi kihondko ni mar gimonjogi kendo giyoyo oko puothe mag oduma, oganda, niang' to kod rabuon. Nyoje na puro rabuon negi nang'o nene madong' kech. Sani kata kama go e lweta onge. Otieno kinyal wuotho sa 3 kata kia chiro ni wach rao. Pidho oduma kaka koro mopidh kama tin ni to in isiko oko sate. Chuo dak nwa puothe kuonde mopurgo. Ok ninde udi. Jopith moko bende yango ni giseyudo lal e puothegi manyalo romo eka 1.5 e thuolo mar jumbe 2 kende. Eka 1.5 ginyono magitieko te, gichamo, maonge gimoro amora. To ere wane, awach ni en about 4-5 square kilometers. Mamago ka jopuro. Ok inyal wuok kata kidhi kata mane arita moro gotieno nikech iluor kar mondo jama unde mabuogi to rao ema buogo ji e kor gweng' ka. Lal makamoko e oko ute kod jamni ka giwacho ni gisethegore kod nindo nikech chuno joma chuo mondo wuok orit chame puothe e mudho gotieno. En ne nyithindwa mondo sikul gokinyi tiyudo ka nyithindo duogo dala gi ng'wech ka nyithindo romo gi rao sama nyithindo kala ora. Nikech repe osenyuolore mang'eny kendo repe opong'o gweng' kamoro amora rao chando nyaka dhok. Ni sasa mwatiyo tije puodho to nyaka wanindo oko, wan joma chuo sani ok waninde udi. Wanindo oko nikech kininde ot to kiny kidhi e puodho yudo ka puodho dong' pap. Malit ne rao chamo puodho ma yaw yiengre kor ot. Sama rao yienge kor ot to dhi momukre mogore piny te. Watemo ndiyo matek mondo wadhi e puodho kendo wuok e odi sa 1
nyaka wang' sa 9 kitemo mondo iduog ot kane dhako be osemaki matis imulo dhako gi koni. Sama imako mamani mimule ni rawo ni e puodho. Wach ma kama miyo giseyo migawo mochung' ne rango le mag bunge KWS kuom senyiso yulo e resogi e lwet repego gisundo mondo piny owacho odonjre kendo konygi mapiyo kaka nyalore. Jogem kwa mondo biro gi mitoka to dhi chunga kanyo to ok nene. To ka jogem dok ni to wuok odonjo e puothe. O gilime saka sa to aomo gi pile. Koro rawo kapok gidonjo ma gika kata ng'ati kor gweng' kae. To nakwayo jogem ni ka giyie mondo gibi kendo gikonywa wach rawo ne yo mapiyo kaka nyalore mondo wabede community mantiere kod kwe. I do appeal to the government, especially the sector of KWS. Let them help us to curb this menace that we have. Ne jodak ma South Alungo e Iseme, ma ok en mana midhiero mar kedo gi lweny e kind oganda kaachiel kod le mag bunge. En kedo mondo girit yor yuto kaachiel gi kwe margi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, South Alungo, Kisumu County. Jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan oyanga kaka jaloch e ng'we laro kom tend pinyno. E yiero manobagi chieng' tarik 29 dwe mar 10 mar higani. Gino mamiye thuolo mar telo ne piny Tanzania kendo kata obedo ni tulo osebedo pinyno chakre chieng' luto ombulu. Kaluwore kod duol mochung' ne yiero e piny Tanzania, Samia oyudo atamalo 98 mar kwan ombulu duto manoluti mabende en ombulu milion 31. Joyce Oduor gi ler mathoth. Bang' dala dek mag tulo muoch e piny Tanzania kochakore odiochieng' luto ombulu tarik 29 dwe mar 10 higani, tulo mane obiro kaluwore kod ichwang' mane jopiny nitiere godo nikech jogo mane keto sirikal tesre nodinnegi oko e ng'we laro kom tend pinyno. Gikone kawuono ngeso duol mochung' ne yiero e piny Tanzania olando jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan kaka jaloch e ng'we laro kom tend piny Tanzania. Kaluwore kod duolno, Samia oyombo kod atamalo 98 mar kwan ombulu duto mane olut tich adek jumani makete jaloch kod kwan ombulu milion 31 e kind ombulu milion 32 mane olut chieng' luto ombulu. Tume ilimtangaza mgombea aliyeshinda uchaguzi wa kiti cha rais kwa kupata idadi ya kura milioni 31,913,866 sawa na asilimia 97.66 ya kura milioni 32,678,844 halali zilizopigwa. Mgombea aliyetangazwa kuwa mshindi wa kiti cha rais ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. E nyasi mane obagi e boma ma Dodoma kawuono, jakom duol mochung' ne yiero e piny Tanzania nochiwo boke moyiedhi mag loch ne jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan kaachiel kod jalupne Dr. Emmanuel John Nchimbi, nyasi mane oyuor kod jokanyo mag duond bura mar CCM. E chula ma Zanzibar, jatend piny Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi to ne ochamo muma kawuono e nyasi maratipo mane obagi kod jolweny kendo no oyuor kod johera mag duond bura mar CCM mane obedo joneno e kinde mane Mwinyi chamo muma. Kata kamano, joneno mane ochopo e piny Tanzania e rango kaka yiero dhi nyime ochwalo ng'ur magi ewi onge mar ler ewi kaka yiero ne ota kaachiel kod tulo mane omuoch e pinyno chakre tich adek jumani ma oweyo ji ka owito ngimagi to mamoko odong' kod hinyruok. Kaluwore kod duond bura mar Chadema maketo sirikal tesre e piny Tanzania, ji maderom 700 osenegi e ndalo adek matulo osebedo e bombe mopogore opogore e piny Tanzania ka ng'anyo pod dhi nyime e seche matelo mar pinyno ne oloro mbui kendo keto kum mar wuok oko kochakore sa 12 odhiambo nyaka sa 12 okinyi ka chich nitiere ni jopiny moko inego e otieno e seche ma oket kum mar wuok oko.
Tungni mosebedo e piny Tanzania chakre odiechieng' luto ombulu osemiyo pinyno bedo e nyong'ong mar pinje mopogore opogore kaachiel kod jotelo ka jagoro maduong' mar UN Antonio Guterres e ote mare kokalo e mbui mar X owacho ni gin kod luoro e wi lipode mar thoe kod hinyruok e kinde tulo ma omuoch e pinyno, kokwayo jopiny Tanzania mondo obed gi horuok kendo were gi tulo kendo kaber to gibed piny gi por wach mondo tulo kik medre. Omedo ni riwruok mar UN oikore mar jiwo chenro mar twak, tego demokrasia kendo nyayo kwe e piny Tanzania. Jotend migepe mochung'ne tudruok kod pinje maoko ma Canada, Norway kod United Kingdom bende ochwalo milome margi e wi tulo mosebedo e piny Tanzania chakre tarik 29 dwe mar 10 higani, ka giwacho ni nitiere lipode mar kwan jomathoth ma osenegi kod modong' kod hinyruok. Gikwayo jogo mochung'ne arita mondo rit ratiro ma jopiny nitiere godo mar ng'anyo maonge luoro mora mora. Samia Suluhu Hassan mane odonje telo higa mar 2021 tok tho mar jatend piny John Magufuli koro dhi telo ne jopiny Tanzania maderom 67,000,000 kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Okwayo jo Tanzania mar mondo mi onyakwe. Hakuna mbadala bali ni kutumia mbinu zote za kiulinzi na kulibakisha taifa likiwa salama. Mimi na wenzangu wote tulioshiriki uchaguzi na Watanzania walio wengi tumesikitishwa sana na vitendo hivi, kwani havijengi misingi thabiti ya demokrasia nchini. Ni watake tusikubaliane na vitendo hivi na kwa pamoja tusimame kulilinda taifa letu. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nyakwaronga jwang'en higa achiel ya PC nyaka nengire Kithure Kindiki cha Muma kaka jalup jatend piny bang' od bura mamalo kod mano mar Senate thicho oko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Kindiki mane en okil kamaloka mar jatend piny William Ruto e doho maduong' mar piny mangima ICC ne yudo lemo makamano tok Gachagua mae elewe motelo ni yiero mar higa mar 2022. Bangol Gachagua tich maduong' mane ochomo Kindiki ne en hoyo oganda jomasawa mane chunygi osejok kendo duokogi kuom jatend piny William Ruto. Jafombo marwa mar siasa Chris Awino kolonwa safar mar Kindiki higa achiel e apis. Tarik maket gi makawuono dwe mar 11 higa mokalo e kar maduong' ma KICC sigana machielo ne ondik e buge mag historia mar piny Kenya. Professor Abraham Kithure Kindiki ne ochako tich ayanga kaka jalup jatend piny Kenya mar adek e bwo katiba mar 2010. I, Kithure Kindiki, do swear. Kindiki mane ogone debe kod thoth jokanyo mag UDA kaka jal mane onego tend jatend piny William Ruto e yiero maduong' mokalo ne ochopo lek mare bang' Rigathi Gachagua chwalo lek makamano mbele. Mabiro bang' senators 67 puodho okang' mar jood bura mar thicho oko Rigathi Gachagua tarik 18 dwe mar 10 higa mokalo tok gwandruok kod William Ruto kuom thuolo malach. So far ndiko timo maber. Tiyo maber nikech jalup ker ok dwar nobed gi ji mang'eny to kendo ok dware nobed kasuku ng'ama wuoyo mang'eny. Kiwuoyo mang'eny timiyo ker bedo gi wasiwasi ni dhi mae loch. Koro nikech Kindiki en ng'ama okuo mang'eny aparo osetiyo maber. Bet mare kaka jalup ker pok okelo lokruok ma jopiny ne dwaro. Gima osetimo malong'o osebedo jatich manigi adieri ne Ruto. Otiyo ne gi loyalty mare, otimo gima onyise. To kane kokelo ndhadhu mar jalup ker. Thuolo machuok bang' Professor Kindiki chamo muma, Ruto ne oyawo chunye kendo wacho ni gwelo mar Kindiki ne dhi miye kwe kaachiel gi thuolo maber mar chopo singo mane omiyo oganda jo Kenya bang' bedo kod gwandruok kod jalupne machon Rigathi Gachagua thuolo machuok tok yiero mokalo. Korka kore, Kindiki ne osingo madolo bad sati kendo konyo William Ruto e chopo singo mane omiyo oganda jo Kenya kinde campaigns, singo ma jonyon weche mag siasa wacho ni oserito nyaka sani. Kindiki to chalre ng'ama bolore. To lakini gima onego bed ni ipimo gi godo en ni en ber mane ma gimede ofisno. Nikech jatend piny ok many ng'ama dhi werne. Jalup jatend piny ok onego bed ni jawerni. Onego bed ni ng'ama nyisi advice. Nikech in part of cabinet, unemu chiwo advice ne ker. Kopogore kod konyo William Ruto chopo singo mane omiyo jo Kenya kinde campaigns, tich machielo mane ochomo Professor Abraham Kithure Kindiki ne en duoko jomasawa machiegni kod William Ruto
bang' osiepe kind Jomasawa kod William Ruto bedo mawach kaluwore kod gol mar Gachagua e apis. As far as Ombulu is concerned, aparo ni onge gima yiero nokonyogo. Jo Mount Kenya oseamua ni gin gibiro fuato kama Gachagua dhiye. Kata ochung' kata ok ochung', to mano to uamuzi ma gisetimo. Gima yiero nokonyogo omiyo Ruto stability. Ruto ne paro ni samoro koketo Kindiki to Jomasawa nyalo duogo. Ok gibi duogo. Jomasawa nowuok kuome nikech uchumi manokethre ni. Noke nikech Gachagua. Gachagua noluwogi kuma ne gisegadhiecha. Mondo koro time bedo jatendgi mabe nigi lwachne. Koro kelo Kindiki ok en suluhu ne tuo momiyo ne giwuok. Medo William Ruto mbi e gwenge mag Masawa motelo ne yiero maduong' mabiro nyalo miye thuolo maber mar rito lemo mare tok yiero mabiro, lemo ma jonon weche mag siasa wacho ni pod ni thuolo ne ng'ata ng'ata. Ruto pod dhi chung' gi Kindiki. Ruto pod dhi mana temo sero ombulu ma piny Masawa. Mane kuma dokie. Po mar jakom Raila Amolo Odinga obiro loko siasa ma Kenya. To osechako loko siasa ma Kenya. Joma ne liere e kudi sani koro wegi kaka kiye. To joma ne loke kaka gunia migweyo bende koro sani odong' kiye, gima gibiro gweyo onge. Koro mano will change political dynamic ma Kenya ka. Nyalo affect nyaka kata Kindiki. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Greg Manya Koramga Jwanga mi weche motenre kod somo. Onge wach mar keto jopuonjre e bans mopogore mar miyogi hola ka duol mochung' ne chiwo hola ne jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo HELB. Wach makama HELB olando lokruoge mopogore mabiro bero lai manyien mar siro somo ma idendo ni Student Centered Funding Model. To kaka Simfros Okinda lero, HELB kod University Fund onyiso geno ni siro sombo jopuonjre higa manyien dhi bedo makare kaluwore ni sirikal dhi jiwo budget makamano. Lai manyien mar siro somb jopuonjre kuonde tiegruok mamalo kara Student Centered Funding Model osebedo ka kelo wich bar maduong' ne jonyuol kod jopuonjre ahinya wi gima iluongo ni banding. Mayande keto jopuonjre okenge mopogore ma ulo omenda ma japuonjre ka japuonjre onego yudi kaluwore kod nyalo mare. Duol mar HELB koro lando ni wach mar keto jopuonjre bans koro gol kaluwore kod ywak mosebedo ka ichwalo kod jopuonjre mopogore chakre ne yang laino e higa mar 2023. We no longer have banding. So what happens is that you are scored 0 to 100. For example, the lowest upkeep is 40, highest is 60, isn't it? So if you get 0 to, let's say, 10, the lowest, you get 40. You are guaranteed 40,000. And then, depending now on how you graduate that, you'll get your upkeep between 40 and 60. The highest, when you have 100, that student will get 60,000. Monari maniloso ero makende kwa jofwambe wa Naivasha kata kamano lero ni wich bar maduong' marocho tijegi en gowi moya bilion 40 mag jogo motamre chulo hola manegi kao. We have 380,530 defaulters. And how much are they holding? 42 billion. If we had this 42 billion today, it would be a very good story because we will not be talking about any deficit anyway. This is a pain point. And out of these 380, 109 were able to, actually their loans matured this year. That is the most current. So if you remove from the 380 and remove 109 students, it gives you a difference of about 270,000 students. Gimalit eni jogowi matene gino kinde lakteche kod midusa kato bedo ni ma e omenda mokonyogi e idho ngas mag tich masani gintiere. 20% of doctors and accountants have paid. Engineers and lawyers are the worst. We are talking about 22,000 engineers to date have not paid their loans, out of about 30,000. And lawyers from
The outstanding, we have financed about 26,000 lawyers, and 18,000 have not paid their loans. Kamano bende, Duol Mar Universities Fund, mochung ne chenro mag chiwo scholarships na jopuonjre, olero ni somo higa manyien dhi bedo manyangafu, kaluwore ni sirikal ochomo jiwo budget margi. As I mentioned, our physical space, the funding is not sufficient, and therefore, in the last financial year, we had a funding gap of 9.6 billion. This financial year, we have an additional funding gap. But I just want to mention again that from the conversations that we've had, this is going to change. In fact, if you meet both myself and Mr. Monari the next 1 week or two, we will maybe be changing this slide significantly because there's movement that has happened. Jopuonjre kod jonyuol ijiwo mondo med keto maino margi e chiwo nonro makare e obok mag kwayo hola, kaluwore ni mane kaka HELB biro nono omenda ma japuonjre ka japuonjre onego yudi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Manandalo hapagadek tok kopo mugik mar Prime Minister machon e pachoka Raila Odinga e pargi makango ka Jaramogi. Miche mag welo pod medo mol mar chiwo luor margi ne liende mosenindo Raila Odinga. Jarit liende no Naftali Akelo wacho ni e odiochieng' kodiochieng' giyudo welo mohew 2,000 kango ka Jaramogi. Gima mako wang' en kwan mag maupe modhuro ma podi medo ket e liend Raila Odinga. Gino ma Akelo wacho ni maupego igolo odiochieng' kodiochieng' kod tinga mar municipal Mabondo. Kama ikanogi ka bende ichano ng'e kama ibiro bed ka itimo kata mana gima ibiro bed kitimo kodgi bang'e kaluwore gi chike mag Uganda Luo. Liend Prime Minister machon ma pachoka mosenindo Raila Odinga e pargi makango ka Jaramogi e sub-county Mabondo e county ma Siaya sani chalo puoth maua. Gima ne ochako chieng' tarik 19 mar dwe mar 10 tok ik mare e kinde mane familia wede kod osiepe keto maua e liende. Chal mar maua ma imedo ket e liende no medore piny maru. Jarit liende no Naftali Akelo olero pek mosebedo kokale. Mafano kinyal kwane nikech every group biro gi maua. Ng'ata mabiro gi mafua. To gibiro tibiwogi kanyo. Koro ka moko sedio wadgi mang'eny, koro moko wagolo nikech koro nyalo golo arufu. Tok dwa her na arufu mududu ji obi e liend jakom to winjo arufu. Kwa segologi nitie kama wakanogie. Ma nyaka nyisha ne chakore tinga marwa mar municipal Mabondo biroga to ting'ogi ta nitie kama ne wanyisogi ni gikanogie. Ma bang' ka wasekanogi kanyo, koro ibineni itimogi nang'o kaka chik joluo. Akelo wacho ni ene ting' mare mar neno ni liend Raila orit makare ka thoth maua magigolo gin mosekethore. Mwatero kanyo ng'e ni gin mosewore moko nitie makoro nyalo bet ni dwa golo kata arufu nikech mafua en gima tow. Gima osetow ok inyal chako uso ne ng'ato. Omedo ni odiochieng' kodiochieng' liend Raila bedo gi kwan maua mok tin ne 300. Mafua ni nyiso hera. Mafua ka ng'ato keloni kata mana joma nigi hera gi chieng' hera gimiyo osiepe gi mahua. Mahua en gima nyiso ni ji oheri. Mahua mabetie wiye ka ok bed ga matin na 3,000 odiochieng' kodiochieng'. Ma modonjo kinyi moko nitie makora gine makendo osegol kendo iketo manyien. Kata kamano, ndalo 13 tok ik Raila Odinga, miche gi miche mag jopiny pod medo limo liende no. Wach momako dho Akelo nono. Gima seneno dalani pok na neno nyaka ne nyuola in my life. Jakomo se yuagi gosuni mang'eny. To gi group mang'eny gi pinje mang'eny. Kodi chieng' welo mwayudo ka ok tin na 2,000. Kech gichako donjo ka sa 12. Samoro nyalo dhi kata moingo 2,000 ma wacho sani. Mawuoro ni dine kan liend Raila ni iko kata gi jumba 2 ne ok nyalore. Nekech ji mosebiro bang' koseike ng'eny mohingo kata jok manobiro ywage manobiro chieng' ikne. Moko kuom jodak Mabondo bende lero kaka ngima oselokore tok tho Raila Odinga. Ngima makapo ni piny kabisa.
ji ni piny pod giywago usuni pod giywago mana jakom gima nosetimore. This is my third time kabiro ka. Sasa mana round nyaka bika kendo an agombo ni kaber sirikal oket gini obed a shrine. Fundi ng'ama lich ni fundi okawo simiti gi kuoyo to dina piny kaka ong'e ni Raila modino piny ka. Gino kende man nyocha okawa gi wuoro kendo miyo na ywak malit ma wuoro ni kar fundi ng'ama jachir. Nyakoro mgajwang kwa were gi weche matimore gwenge mag Bonda tiere county mano ma Migori kama piny owacho kotenre kod riwruoge moko mag piny owacho dhi nyime kod keto kenge machon mag geng'o nyange mag nyiri ma igeno ni dhi chakore dwe mar 12 mar higani. Jojuma gi ler bathoth. Lipot manogol kod piny owacho yango ni kwa nyithindo go manyiri mathoth ne otimnegi nyango e gwego ma Kuria e higa mar 2024 ka ipimo kod higni mokalo mane timo chenro ni mar nyange nyiri. Apanda higa mokalo chenro ni ne otim maonge pondo kata nyiri mane otimnegi nyango ne iwuothogo apayo odiochieng' alanga e nyasi manobagnegi e gwenge mopogore opogore e sub-county ma Kuria East kaachiel kod Kuria West. En gima osebedo kakelo penjo mathoth kama koth ne ochako goyo piny owacho korego moko mago mag piny owacho ma osebedo okang' manyime mar kedo kod nyange mag nyiri kuom higni mathoth. Culture ok en gima yot loko, koro kata watemo mondo wapuonjgi to moko dhi underground. Sama gidhi underground ni tich dhi bedo matek. Kata obedo ni last year nyicha nitie gima waluongo ni Saji ne odhi malo matin. To sani waneno higa ni kaka ne wachako program gokinyi mar Januari. Waneno lokruok mang'eny kendo waneno jong'eto mang'eny kawuok oko ka giwacho ni gini koro giwinje maber kendo gidwa ni mondo dhi nyime kuom nyithindgi. Kamishona ma kaunti ma Migori Kisilu Mutua yango ni kata gin kaka pisas mag piny owacho pod gintie kod wuoro kaka nyange mag nyiri otimre okang' mamalo e gwego ma Kuria e higa mokalo. Sijui hapa lakini pande ile najua Waidege hii ndio msimu wao watawala. Sasa sisi last year mlituchenga mkakaidi wasichana karibu wote. Hata sisi serikali tulishangaa. Yaani mume conspire na Watanzania maana ilikuwa inaendelea hapa na inaendelea pande ile. Kisilu karagamna wacho ni mokuom penjo magisebedo ka gipenjore sani gisiro duoko magi kendo higani giketo kenge mopogore opogore mar geng'o nyange mag nyiri. Tunaomba sasa tusaidiane kama viongozi, tusaidiane na serikali, tusaidia mtoto msichana asiingie kwa tohara kwa sababu unajua madhara ya tohara. Apisa maduong' e migao mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngero Sodhiambo Gwang' wach ne gisebedo ka gidhi nyime kod puonjo oganda rach mar nyange gwego ma Kuria kendo gintie kod geno ni wang'ni nyange nyiri koro dhi dok piny. December sani wang'e ni magigo dhi timore. Wa organize gimoro maduong' miluongo ni cultural extravaganza madhi timore Kuria Kehancha tarik 10 kod 11. To tarik 10 gi 11 ni kai celebrate cultures go be wabiro bedo gi jomoko mawuoyo gi ji kando kando makwero gi ni timni en tim mar dok chien mondo mi giwe mondo nyithiwa manyiri obed gi thuolo gi som kendo gi experience their full humanity. Nywando oganda duto moting'o nyaka rawere ma yawuoyi e chenro mar kedo kod nyange mag nyiri en achiel kuom yore mabende koro piny owacho tiyo godo mar kedo kod nyange mag nyiri e gwego ma Kuria. Wakao jogo matindo youths gin bende gin gi their own committee, steering committee meetings. Maka giromo to gin gi lugha ma giwacho kaka Gen Zs kaka ginyalo konyore. Gitiyo gi languages ma bende nyithi gweng' nyalo winjo kendo joma dongo be nyalo winjo. Nikech ka en puonj to puonj oseyudore moromo e communities mang'eny kendo ging'eyo ni adier ng'ato ka ng'ato dwaro ni wabed gi gima women rep ma Migori luongo ni bed gi your full network. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoro mgajwang kamoro mintiere dakika en 32 tok sadek mano marukinyi kapok marotieno kapok akayo matin asoma ne moko kuom ote misebedo kioro. Festus Okeyo iwacho ni Sharon ineno maler kendo ineno Ramogi TV kintiere koda nyithindi iwacho ni wach raogo to dwani okawnegi okanga mager kapok ginego ng'ato. Ote machielo habro bedo kasomo mar Wayumba Nicholas iwacho ni ineno Ramogi TV heyo makare kintiere Nairobi Embakasi mos makende ne joma wito ngimagi kokalo kuom
koth. Mano kaluwore kod oula mapek e gwenge mag Elgeyo Marakwet. Asom ote mar Bush Alpha iwacho ni omako dhogi kaka wach migosi Raila Amolo Odinga pod miyo dhano makoch kuyo. Wacho ni babo ywe gi kwe. Nyakorom Gajwang' akaw yo matin ka aduogo twake chenro mano mar mine wacho wendo mantiere godo bende stope studio gino mara ninge wendo mantiere godo kaneno kineno posters kete manara Mugi TV ka akaw yo matin aduogo kod atwak. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Egweng mokwe kama ye ogundoe kendo kama honni timore pile ka pile. Nyasaye osechunga, Nyasaye timo hono. Mane teko Nyasaye. Odiochieng' ka odiochieng' negi kedo gi mudho. Sama jogweng' nindo, jawuoth moro mar otieno monjo kendo. Ng'at machando wa e gweng' kae kata koja kuo kata koja juo. Onga To ka adiera owuok e agulu motore, ng'ano mabiro yie kode. Adiwo ipani pasta nyalo konyo to tere i puodho. Donge ang'atame. Kama yie romo e gi luoro, kama ler gi mudho orwako e law achiel. Niwe ni bro pandore. Oyangore. Elela Ne par kimuon e Winam Cinema Jumapil saa 2 kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811 380# to get thank you, Lord.
Gajwanga machiegni chenro mano mar mine wacho dakika 38 tok saa 3 mar otieno. Chenro makawuono chenro mar mine wacho kanise neno posters mabende nwaseke mbui magwa mopogore opogore. Thoro wach mabedo dwaro twake en kotende kod rito nyithindo e kinde rusa. Wan duto te wang'e ni skunde ne olor nyakwarom Gajwanga. Juma ni hemano waneno ka skunde thothne gi juma mokalo ne giloro. Manyiso ni ka koro skunde oseloro e tam mar 3 nyiso ni nyithindo nitiere koda dweche 2 ka gintiere mana dala kapok skunde oyaw mano higa manyien. Omiyo kiny makawuono en mana mbaka mabedo dwaro goyo kotende kod rito nyithindo e kinde mago mag rusa. To tiendo makawuono nyakwarom Gajwanga wantiere koda wendo mabende weche motende kod nyithindo owinjo kadisi. Wantiere ka kod CPA Karen Agengo mabende en jagoro maduong' e bomigao mar nyithindo. CPA Agengo rwakini machiegni nyalo mana kao thuolo mar moso nyikwarom Gajwanga. Moso nyikwara mogi kendo kachung' kae to be adwa go mos ne piny miluongo ni Elgeyo Marakwet. Kawuono wan gi kuyo kabisa gima notimre landslide e piny mar Elgeyo Marakwet kendo ayudo wach ni nyithindo 6 osewewa kendo wan gi ji mang'eny sani e Moi Teaching Referral kachacha ma yudo thieth koa e wach mar landslide ni. Omiyo ago mos ne piny mar Elgeyo Marakwet kendo en kuyo nikech wawito nyithindo mang'eny kendo nyithindo moko bohinyre gin e osiptal kacha. En wach moro malich nyakwarom Gajwanga kaluwore koda sienyruok mar lo mana kaka Karen osewacho kanyo. Ji 16 nowito ngimagi ma nyaka sani ripot mabende usewinjo en ni nyithindo 6 osewito ngimagi. Nyithindo 6 kendo wan gi nyithindo be moinga 5 masani ni osiptal kacha Moi Teaching and Referral kendo nyathi achiel pod en e critical condition. Omiyo gini en wach matek gima notimre wach landslide ni miluongo ni accident nikech en gima ne ok opangi. En wach moro malit ahinya. Kata kamano Karen kwadwa kan network marwa otieno makawuono e chenro mar mine wacho. Samoro ne jogo eko makia gima migao mochung' ne migao mar nyithindo ginero mabende gitimo e pacho ka. Mana maling'ling kata mana matut mabende nyalo yango ne nyikwarom Gajwanga migao mabende koro itelo ne kaka jagoro maduong'. Kinyiswa ni en ang'o motimo? Migao ni ochung' ne nyithindo, weche nyithindo ng'eny. Weche nyithindo adwa wacho mokwongo ni weche nyithindo en wadwa ni mondo nyithindo riti. Nyithindo rite ka gine family gi, nyithindo ka nie school, nyithindo bed ni gin safe, ka nyithindo be kamora mora ma nyithindo nitie. Koro gino iluongo ni child protection. Kendo nitie gimoro mabe wadwa ni nyithindo ong'e ni child right. Nyathi duond nyithindo be mondo owinji nikech nyithindo ko wuoyo to sirikal ng'iyo ni onego watimnegi ang'o. Omiyo mago kuom achiel gik ma department ni timo. To be adwa wacho ni sirikal koa kuom migao ni ochung' ne nyithindo ma samoro wuok e family ma ok nyal. Koro wan gi gimoro gi pesa moro matin waluongo ga ni cash transfer ma wamiyo ga sana jok modak gi kiye. Wakonyo families go mondo nyithindo bed ni yude chiemo kendo nyithindo be dhi e school giyudo kaka ginyalo konyore kata gionge jonyuol kamano. Ang'e tindo makawuono ng'at nyalo penjo ni kony makamano uchwalo yo machal nade ahinya ne nyithindo mantiere koda iwacho ni nyithindo makie ma samoro odak kata mana gi anyuola mopogore opogore pacho ka. Omenda makamagi kichwalo ichwalo negi ng'agi ni e yo machal nade? Wan gi jok miluongo ni children officer matiyo e sub county kata mana but location ma kamora mora mantie Kenya ka. Koro ging'iyo ni ging'iyo families mantiere gi nyithind kiye to pesa ni ka waseng'iyo ma wa confirm ni in ng'ama odak gi nyathi kich nitie kaka wachiwo pesa ni wa register i alafu koro wami 2,000 e dwe ka dwe. Mano ema konyo nyithi kiye. Yes. Erokamano ahinya. To Karen iloso kotende kod arita mago mag nyithindo. Tang'e arita mag nyithindo dhi achiel kachiel kod ratiro. Wacho ni rights mago mag nyithindo. Sani ma koro skul oselorone. Akene jonyuol nyalo rito nyithindgi yo machal nade kapok odonjo krom na ratich nyithindo e pacho kae? Adwa wacho ni gima duong' kabisa sani nikech kolor skul iyudo ni sama nitie nyithindo nie skul jopuonje
tiyonwa tich maduong' kabisa. Japuonj ng'iyo ni nyathini to en kanye, nyathi en safe. Koro nitie kaka japuonj play role maduong'. To sama nyathi sani koro oloro, nyathi oduoke lwet jonyuol. Omiyo sani endi gima nyathi dwarore ni nyaka janyuol rit nyathine. To nyathi community be kama nyathi odake, neighbors, kamora mora jok modak alwora mar family ni be wawacho ni onego kaw atua mondo ging'i ni nyathini be odak nang'o. Koro en gima chando nyithindo sana sana ka giloro en ni sani nitie gimoro ni child labor, to nyathi ok onego ndiki. Nyathi mapod en jahiga mapoko okadha 18, nyathino ok onego bed ni ndike nodhi kata mana uso gimoro, odhi tiyo kata mana e duka ng'ato, odhi tiyo e puodho, odhi tiyo kamoro. Omiyo child labor no en gima sani wadowacho ni sama nyithindo loro kama, kik wami ket nyithindo ni tiyo tichulo. Mano gima sirikal ok oyie, kendo nitiere chik miluongo ni Children's Act. En chik mar nyithindo mawacho ni nyathi kik ti kapok oromo kapok okadho ting'eni kare ni wacho ni nyathi kik ti. Tang'eni odiochieng' ma kawuono kata otieno ma kawuono nitiere kata mana jonyuol maneno kata mana wang' jowi gi sani kocho ni nyithindo kik mar mondo mi ti, nikech ang'eni nitiere moko kuom jonyuol mosechako tiego nyithindegi, hitrendegi mar mondo mi ng'e kuma omenda wuoke. Ka ono kwayo nodwaro pesa bajia pesa moza kata mana mandas, inyise ni omondi otieno kinyi bine kaka loko ohala e chiro. Moko kuom gi bosa no kaloko ohala. Chik mane unyalo kaw nege. Koro gimomiyo wacho ni nyathi kik ti, ok ni nyathi matiyo tichulo. Nyathi matiyo tichulo, miluongo ni child labor, otiyo mondo chule, mondo yud pesa moro. Mane gima chik otamore. To tich mar ni nyathi konyo jonyuol kata family, mano en gima wa encourage ni mondo nyithindo okony jonyuol e family. To ndiko nyathi odhi puro ne ng'ato, ochule pesa, nyathi odhi uso kata njugu e chiro to ng'ato uso ne ng'ato, mane gima wacho ni ok oyie. To konyo janyuol ka nyathi somo skills moko, mano to en gima wa encourage ni mondo nyithindo okony jonyuol. Kata kamano Karen, hang'eno tino makawuono akeni jonyuol bende ung'e ni nitiere chik mano matayo ratiro mago mag nyithindo. Akeni ratiro mag nyithindo mage ma bende samoro irocho oko kendi. Ma samoro ng'ato okia ni ma ratich nyathi ma bende nitiere godo ma ng'ato dhi ataro mano mar chik. Nitie gimoro kendo masani chando nyithindo sama giloro, tiyo gi simu ni. Iluongo ni child online sexual exploitation. Nyithindo masani Kenya ka 67%, yani gitiyo gi simu. To simu ni ka gitiyo go to giwuoyo gi jomoko ma samoro gikia. To ng'ama ntiere ma giwuoyo go no, samoro en ng'at ma nyalo chako bully nyithindo gi, nyalo chaka kawo nyathini ni bi mondi arom kodi, kia kata ni nyathini dhi kanya. Nyalo kata mana kawo nyathini mipo mana ni nyathini olal. Nyathini endi kata samoro gidhi girocho nyathino. Omiyo sani mano be en gima timre sana holiday sani. Koro wakwayo jonyuol ni kata sama nyathi tiyo gi simu cha, ber ka wang'iyo ni to nyathini simu ni ong'iang'o. Kata bed ni kata ikete TV kanyo ng'iyo TV, to gimoro nitie ni parental control. Onego bed ni in gi password moro kanyo miketo mondo nyathi kik donje kuonde ma ok onego ong'e. Koro ma en education ma watimo mondo jonyuol ong'e ni nyathi nyaka wariti sama nyathi oloro skul. En tij janyuol kabisa sana rito nyathi ka nyathi oloro. To bende kata mana kamano wang'e ni e kinde ma kamagi piny nitiere koda lony mano manyasani, ong'we yamo iwacho ni ng'ata nitiere godo kata mana nyithindo. Akena regulation jonyuol nyalo tayo nyithindgi yo machal nade, nikech nitiere sites mamoko wasano ka nyithindo dhi kata mana sites, nitiere kata mana tuke games ma nyathi timo kata mana challenges mamoko, bang'e yudo ka nyathi okawo ngimane.
e kind mamoko. Akene janyuol nyalo tayo nyathine yo machal nade ahinya ong'we yamo ka nikech wang'eni mbui mopogore opogore nitiere mbui mag nyithindo, nitiere mbui mamoko ka nyithindo donje, bende tero gi sites moko winjore. Koro sites go nitie gima sani watiyo gi Communications Authority mondo wang'ini waket ni nyithindo sites ma nyithindo donje gi gin sites ma safe ma safe ma kata ka nyathi odonje to oko bed exposed ne gik ma nyalo kata kawo ngimane. To be wan gi helpline mar nyithindo ndalo molor kamae waseyudo ni nyithindo gi kata gidonjo gitiyo gi kompyuta kama nyithindo sana gi report ni gin gi gimiluongo ni mental issues. Wan gi helpline moro ni 116 ma waketo open, nyathi nyalo go simu. En line ma ok ichul, idiya ni 116 to simu no biro wan gi call center ma nyathi go simu. To waseyudo ni ndalo rusa kama sana nyithindo nigi mental issues, yani gik machando wigi ng'eny. Koro gima office wani be timo ni wantie gi jok miluongo ni counselors. Koro nyithindo kogo simu to counselor ma en children officer cha wuoyo kod gi mos ma gima ne chando chuny nyathini giloso makoro nyathi dog bet maber. Omiyo adwa encourage ni sani samolor kama ka nyathi moro nyalo bet gi wach moro machando chunye, wan gi officers ma waketo e call center kacha ma idiya 116 to gibo wuoyo kodi. Kendo jonyuol be wakwayo ni kaponi samoro ineno ka ukuwinjru gi nyathi e ot kacha nikech samoro nyathi neno ni janyuol rach, to ofisa wani be nyalo wuoyo kodu gi nyathi mondo waketu mondo udag gi kwe, nikech wadwa ni family be kama ji odake to jodak gi kwe ka nyathi be bosomo maber kata ka giyawo skul. To line mar 116 ni en nono nikech ang'eni bende wach credit ing'eni bende samoro jateko ga kare. Line mar 116 ni en onge gimichulo, en line ma tiyo gokinyi gotieno kendo to be igoya nono, odonja maber. To kigoyo tibo yudo ng'ato mabuwuoyo kodi, nyithindo ma samoro gimoro chandogi ginyalo wacho kanyo. Kendo kata sani endi kaka koro ne wayudo wach manotimore Elgeyo Marakwet ni endi, nitiere counselors ma sani obete e call center sani ka giwinjo wach families ma jok mane oyudo chandruok ni, giwuoyo kodgi e simu kanyo mondo giduok chunygi, kendo ging'e line ni be watiyogo reso ng'ama nyathi. Kaponi nyathi gimoro timo to wareso nyathi, wabiro kanyo mondo wakaw nyathi mondo waket kuma safe. Karol, kapok thuolo ng'adowa nikech ang'eni wantiere gi matin e dakika 2 mar mondo mwatiek chenro mano mar mine wacho. Otieno ma kawuono ne nyikwara Mgajuaga kendo en ang'o ma bende dinyisgi kotenre koda migawo mano mar nyithindo e pacho ka, kendo gin chenro mage ma bende untiere godo ahinya e kinde ma bende nyithindo koro olore rusa nikech dweche 2 en kinde malach kapok gidok e skul Januar higa manyien. Koro nikech nyithindo sani endi nyithindo nitie dala, adwa wacho ni wan gi gimiluongo ni child participation, kendo office wani kelo nyithindo together ni gimoro ni children's assembly. Koro sama giloro kama nitiere group mar children's assembly ni wakelo nyithindo together mondo gigo twak, mondo giwach ni to gik makelo negi ber. Kendo gima wa encourage nyithindo sani ni sama gintie sports sani sa holiday, koro migawo ni nyiso nyithindo ni gitiyo gi community ni kata nyithindo nyalo donje sports sports gi endi ng'eni koro miyo nyithindo gi bet busy, koro ok gidonje weche maricho. Kendo migawo ni be puonjo nyithindo nikech rawere matindo oyudre ni ndalo rusa kae mayudo ni nyithindo yudo ich, gimako ich, joma chuo, nyithindo machuo gi nyithindo manyiri
giriwore together to kendo iyudo ka nyathi manyako omako ich. Omiyo migawo ni be puonjo nyithindo sani ndalo rusa kama ntiere programs mag education ma waketo e community kuchocho. Wan gi jok miluongo ni children officer, gitiyo gi kaka chief to kod community no endo to gikelo maro ni gwenge makalo bedo kile chenro makamalo. Giwacho ni mogi Karen kwa tieko twak mar rutino makawuono dibeda. Wach mogik adwacho ni sama nyithindo loro kamae, akwayo jonyuol ni mondo ging'i kamora mora ma nyathine nitie. Kik iwe nyathi kik lal ni sasa ma nyathini kodi dala, ng'i ni nyathini no to ni kanye. Kendo wakwayo ni urit nyithindo sana nyithindo manyiri ndalo rusa ka jahigni 15 koa higni 10 to nyaka higa 18. Kanyo endo nyithindo mako ich sana ndalo rusa ka. Koro akwayo jonyuol ni mondo gibed ka ging'iyo nyithindgi. To gima dawacho mogik en ni ntiere gimoro masani timre sa rusa ka ni ng'ado nyithindo. Ng'ado nyithindo ni sana okene tero nyithindo nyange sana manyiri. En gima lit kabisa nikech ma gimonego beno serume Kenya kae. Tiyudo ka piny luo kichiko yo Migori kocha. Sani endi pod itime. Although e pinywa mar luo kato tine, lakini kidhi e pinje moko ma malo kocha kaka West Pokot kuchocho, sani gi kawa nyathi to nyathi lalgo ni tero nyathi nyange. Mano gima adwa kwedo kabisa nikech ok en gima ber. En gima nyako ni ka chieng' moro dwa yudo nyathi tiyudo ka koro tek sana nikech nose ng'ade. Omiyo mano gima akwedo ka tieko wach wuoyo gi jok Ramogi. Erokamano ahinya CPA Karen. To bende kotenore kod tero nyithindo nyange, nitiere report mabende Juma nokelonwa e kaunti ma Migori nikech nyange ojatimga ahinya e dwe mar 12. Koro janyuol mana kaka CPA Karen owacho, nyange mitero nyithindo ahinya nyithindo manyiri tok ber. Mane midongo gi dhongere ni FGM. FGM no, wadwa ni mondo otieke Kenya kan nikech ok en gima ber. Erokamano ahinya nyithindo manyiri. Erokamano ahinya. Thuolo mong'adowa kata kamano CPA Karen agone erokamano ahinya kuom chopo e twak e chenro mar mine wacho otieno makawuono kata bed ni koth to chwe buore Nairobi kae. Nyakoronga jwang' mon na CPA Karen Ageng'o mabende en jagoro maduong' e bwo migawo mar nyithindo. Mabende maloso godo kotenore kod arita mago mag nyithindo kinde rusa. To bende nyakoronga jwang' kineno otieno makawuono lakini nyathini ka irite bende kapo nono ni samoro dhi tich tiwe nyithindo dala bende ng'eyo chal mar arita margi. Mae kinde mabende ber king'e ni nyithindo gidong' gi ng'a, gichamo ang'o, to gin jomage mabende giloso godo e kinde makamagi. Paro mabende osumnwa rieko kanyo gi CPA Karen Ageng'o. Koro manyakoronga jwang' dakika 5 kapok oromo saa 4 mano mar otieno. Akaw yo matin aduogo gi weche mamoko manyien mabende waikonu e chenro mar Oimore. Kik dhi mabor. Two countries, one unforgettable adventure. Start in vibrant Singapore, where futuristic skyline light up the night gardens, glow into the city, and every street feels alive. Then cross into Malaysia, a land of rich culture, spice-filled markets, towering Petronas, skyscrapers, and moments of discovery at every turn. This is more than a holiday. It's two worlds, one journey. Enjoy 6 unforgettable nights with View Travel from only $2,150 per person sharing or $2,830 for a solo trip. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Nwari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika,
kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. I have a theory, and my theory is that one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly, you'll take your natural proclivities, and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ngeso kangeso, saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda, ngeso kangeso, sapaga chiel mamidhiambo, e chenro mar tiedero. Oka kamwabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero, ngeso kangeso, saparga chiel mamidhiambo. Mana Ramogi TV. Nyakor mgajuang kocha maradhula maromo pradeko rwako simbo bang' tieko tiegruok mar ndalo abich mar puonj adhula manotim gi DKD yo Buruburu Nairobi. Tiegruok makamano nochung'ne kod FKF bade ma Nairobi East. Kendo kochago notiegi yore manyasani mar puonj adhula kaka yo achiel mar jiwo lony magin go e puonjo adhula. FKF wacho ni gibiro medo bago puonj makamago kinde ka kinde. So hii wiki nimekam kupata knowledge kwa introductory coaching course. Ndo pia nijue venye naweza handle wachezaji huku nje. Juu naweza penda pia time na hang boots niweze kuwa na coach my young players wenye wana upcome. Na naweza urge former players pia kama wamepata nafasi kama hii yenye nimepata wasishy off kuja wafanye hii course. Kwa papers ni muhimu sana. Na pia ina open up some doors. Ni muhimu sana kwa wale watu ambao wanashikilia vijana wadogo kuwa na ile basic knowledge ya coaching. At least wanajua vitu zenye wanafaa wafanye wakiwa bado wachanga. Kwa sababu wakianza kupata wakiwa wadogo, then ikifika katika kiwango fulani inakuwa wale watoto tayari wamepata ile knowledge na wanaweza practice zile vitu zenye walifunzwa.
Kocha magadhula maromo 30 orwako simbo bang' tiegruok mar ndalo 5 mar puonjo adhula. Katika mano Nyakwarum Gajwang' wawere gi mano tenge. Mana ka wanyalo yudo kata mana sigana moro mano motenre koda weche mago mag tuke Nyakwarum Gajwang'. Parni kata kamano we wasomane na ote machielo. Ntiere Daniel Orima iwacho ni Kenya dwaro lamo matut. Iwacho ni waneno Ramogi TV kintiere koda Bishop Luke Okech mar Deeper Gospel. Katika mano wadhi na nyime koda weche mago mag tuke. Tim mar were mar Gor Mahia kod mano mar nyiri mar Gor Mahia Queens odioche makawuono noyudo sir mag tracksuits manyien mag tugo kod omenda aching mano mar siling 200,000 kowuok kuom tim ka tim. Katika mano patron mar club no Eliud Owalo bende kokale Eliud Owalo Foundation koloso bang' chiwo makamago. Owalo nowacho ni kinde mabiro Gor Mahia ibiro lok club mar ohala kendo jotugo mabith mawuok e tim mar were ibiro nywaki e tim maduong' kama moko ibiro chwale klepe ma Ulaya mondo kel nweng'o ne Gor. Wadwani wa support Gor Mahia Queens mondo gi participate effectively championship ma gi take part sani to kendo mondo gi idh ngas mamalo mondo wang'ni gibedie the topmost league in the country. Gor Mahia youth team bende wadwani wa strengthen kabisa nikech en yo mwanyalo yudo godo players madonjo e senior team. Iyudo ka wakawo players e clubs mamoko to wachulo pesa mang'eny. Wadwani mondo wabed gi yo mwanyalo yudo players ka e youth team marwa. Mijingo nitiere maber ma patron omiyo nyiwa kendo gi youth team wa. Koro gima wan bende waburo timo kaka management consultation gi patron ni wa make sure ni gik moko duto te magidwaro mondo tim. Sani nyiwa ni NSL wadwaro ni mondo nyiwa mondo bede Kenya Premier League. Nikech sama gisebede Kenya Premier League bende wang'iyo ni to be wanyalo go Sekafa bende wanyalo dhi e Champions League mar CAF. Dakika henang'wen tok sang'wen mar otieno Nyakwarum Gajwang' kanyo ben makilowe giko mar weche manyien mago mag oimore. Erokamano nyakuom bedo kodwa nyaka ilak sechegi mabiro en chenro mano mar thum dag mor. Aneno ka DJ Kolo kanyakla kod Lin bende osechopo e studio. Oritur masane ibed kod otieno maber. Nyinga Sharon Ngao jal malokono wach nyinge Wilson Ochuka. Oritur masane.